olimo ya usipayu ile limo ya wendo la baru jalime waringi ma oni mwandu ile mamiru ni janeno mar Lulu TV ago ni Nyasaye mar ng'uono erokamano kuom thuolo ma Nyasaye oloso mondo mi ochak warad kodi ku odiochieng' mar tich ariyo ni. Nyasaye ma jang'uono oyawo ni piny nono tabe oyawona mondo mi wawuo kodi kuom dakika moro matin kuom wach moseora kodo. Janeno mar Lulu TV ka in kod mumbi to al mondo mi wasom kodi wach ma Nyasaye oseora mondo awuoye kodi sani kod okinyi. Muma madhi somo nitiere e ruodhi mokwongo. E ruodhi mokwongo kanyo e muma madhi wuoye kod okinyi sani janeno mar Lulu TV. Nitiere e ruodhi mar ariyo, e ruodhi mokwongo matindo ariyo ma wacho niya, som koda wi mumono wacho ni Elija otere polo. Som koda janeno mar Lulu TV. Mumano wacho niya, e ndalo mane Ruoth Nyasaye dwaro tero Elija e polo gi kalausi noyudo ka Elija gi Elisha josewuok Gilgal. Elija nowacho ni Elisha niya, yie idong' ka nikech Ruoth Nyasaye oora nyaka Bethel. To Elisha nodwoke ni, gi nying Ruoth Nyasaye kendo gi nyingi iwuon ok naweyi. Janeno mar Lulu TV som koda kendo mana kanyo kare 9 matindo ariyo kanyo kare 9 nikech obor mok dasome te. Kare 9 wacho niya, kane giseidho loka Elija nowacho ni Elisha niya, yier gima datimni kapok okawa kuomi. Elisha nokone ni, akwayi mondo ayud pok 2 mag teko ma in-go. Elija nodwoke ni, ikwayo gima tek, to kata kamano kineno sa mikawae kuomi to gima ikwayo notimreni, to ka ok ineno to ok notimreni. To kane pod giwuoyo kamano kendo kane pod giwuotho kendo giwuoyo, gari mar mach gi farese mag mach nobiro mopong'ogi, kendo Elija noidho gi kalausi nyaka e polo. Elisha noneno gima notimore mokok niya, wuora, wuora, aneno geche Israel kod joidh farase. Kamano Elija nolal e wang'e. Lam koda Nyasaye janeno mar Lulu TV ka wadhi wuoyo wachno. Wuonwa kendo Nyasachwa, iwinjo ni Jehova Nyasaye mar leti. Mae sama ber mise ora mondo mi awuo kod chuo kaachiel kod mine. Jehova isepedhogi okinyi sani, iseketo mere, iseketo jodongo, iseketo vijende kaachiel kod nyiri mondo mi ochik itgi ni weche madhi wuoye. Ruoth Nyasaye oro maler mondo mi otele nyima. Jehova oro maler Nyasaye loka legek mach. Nyasaye weche maoke dhoga kik bed moke pacha, to giwuog mana weche moke e chunyi Nyasaye mar ndete kibedi komi mar duong'. Jehova tele nyima ipi gode kaka ni piyo ni kurus. Jehova mon mobedo manenagi ne dichuo mosebedo kinyi sani usewe weyo nindo Jehova mondo mi ochik iteni wach miseora kodo. Ruoth chungu kode Jehova imiero maler mondo wechegi mondo mi odonje. Jehova wach madhi wuoye en ramo kuomi Nyasaye. Nitiere dichuo kata dhako madwa ramo kuomi kod okinyi sani. Yaw wang'e Jehova mondo mi yawne yo mondo mi oneni. Alamo ka japuonj biro timo to mane happy ngiso kruodhwa. Amen. Janeno mar Lulu TV an madwa wuoyo kodi sani kod okinyi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo. Awodu Genya e gweng' moro miluongo ni Ugunja, kamoro miluongo ni Hawuoto, but Mundau Primary School kanye monyuola. Awod mama Mary Hawino gi jaduong' Peter Oganyo mawuok e gweng' mar Hawuoto kanyo. Molo mago aja neno kuom Yesu Kristo nowaro to chango to pongo teko maro maler. Ajal mowar kuom Yesu Kristo
alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluora ahinya kendo jaduong' mosiepna iluongo ni Apostle Peter Wuod Achienga man wuod Homa Bay e piny Onanda Kagan Center kanyo, kiluwe kod ja Bishop Leonard Odongo man wuod Gemakala Kaudha. Kanisa maleme nitiere Dandora phase 5 kichopo Joivilla stage, kanisa wan bute kanyo. Wan kod kanisa mang'eny Nairobi ka, abiro nyisi katieko chikiti mondo mi wawuo kuom wach matin. Agoni Nyasaye mar nyalo erokamano kaachiel kod studio malolwe kuom miya thuolo mondo mi awuo kodi janeno kamibede minena. Wach ma Nyasaye ora mondo awuoye kodi sani kod okinyi en wach miluongo ni duoko. Apako sana. En wach miluongo ni ramo, sorry. Ramo kuom Nyasaye e gima dwa mondo mi awuoye kodi sani janeno Malolo TV. Ji oseramo e weche maggi kod rieko kod lony mapok omigi ohala nyaka sani. Ji oseramo kuom osiepe. Jomoko be oseramo kuom anyuola. Jomoko be oseramo kuom ajuoke kata kuom daktari ma onge ngima. Abiro sani mondo mi akoni dichuo ni nitiere Osana Janazareth ajabu ruodh ngima ma ng'ato nyalo rame kuome. To kasa modhi janeno Malolo TV abiro kwano ni jok manoramo kuom Nyasaye to bang'e ne giyudo duoko. Mondo seramo e weche moko maonge ohala. Bang'e ji osenenogi ka jomorundore kendo ji osenenogi ka jal maraura. To wawuoyi kodi dhako imibedi kom minena. Ruoth Nyasaye ajabu ruodh ngima manokwanya sama piny nodong' koda narame nyim Nyasaye no. Emomiyo kata sani inyalo bedi odi mondo mi nena. Ok en nikech kuom ng'wono kata kuom rieko ma an go. To en kuom ng'wono mar Nyasaye. Ji oseramo kuom jonyuolgi. Mamano to be obero krak nyathiwa. To be apenji niya, be giko mar wachno dhi bedo nade? Kanye gima dum na penji. To giko mar wach mirameno bende nokunyalo konyi. Nitiere jomoko seramo kata dhako moro serame chama magda king'ise ni nyang'ane to kawuono odhi kanisa to ng'isi ni onyalo tajo ni chama margi nikech kanyo ema pache nitie. Tapenji to giko mar chama no to chal nade? Be ineno ka nitie duoko? Be ineno ka nitiere geno minyalo yudo kuom wachno? Muma masomo madwa wuoye ni buk mar ruodhi mokwongo kar 2. Ne nitiere jatich Nyasaye mane iluongo ni Elija. Elija ne en ng'at Nyasaye ma Nyasaye noluoro ahinya. To Elija Nyasaye ne timogo hono. Gik madongo Nyasaye ne tiyo kod Elija kotimo. To ne nitiere jal moro mane chalo jalwet Elija. Wuoyi ma bende long' ahinya manodembore miluongo ni Elisha. To Ruoth Nyasaye ne dwa kawo Elija apoya nono nikech tich mane Jehova noore nosetiyo. To Elisha jal mariek nofwenyo ni kamochopeni jaduong' ni dwa dhi. Nikech Nyasaye koro ne tijo norumo, Jehova ne dwa kawe mondo mi oduoke polo malo. Apako sana Rabi Janazareth ajabu ruodh ngima. Iwinjo mama? To Elisha jal mariek sama nofwenyo. To ramo kuom Elija. Elija notemo ng'iso Elisha niya, owinjore koro idong'o ka nikech Ruoth Nyasaye oseora. To gima mora kuom Elisha, ayudie dhako kata dichuo kod okinyi sani ma chunye chalo kod Elisha. Ing'eni mon moko osedo uti mabeyo. Mon moko osedo chuo mabeyo. To yuma kod weche mag miganga mag edhruok osemiyo dhako moro nyoketho ode. Pako Yesu. Nikech ok obedo kod chuny mane Elisha ne nigo. Elisha sama nofwenyo ni Elija dhi. Elija notemo gare. Ukone noyo. Kama koro chopeni. Chona mondo mi donka. Nikech Ruoth Nyasaye ora. Loka machielo. To gima mora kod Elisha niya. Neno kod duoka di. Achiel kende. Mano duoko go Elisha.
To neno kod duoko machielo mano duoko go jonabi. Ene penje kanyo kisomo mwano kiridori. Muma wacho ne Elisha no kone Elija niya. Ng'eyo ta ng'eyo ne dhi wuora, ng'eyo ta ng'eyo. To mak mana gi nying Ruoth Nyasaye ma ipolo kod nyingi in iwuon ok nawe ngang'. Haleluya. Pako Yesu. Ya ng'ato koramo kuom Nyasaye. Elisha notemo weche mang'eny. Elija notemo yore te mondo mi ogar kod Elisha. To Elisha ne kowinjo nodino ite. Mumacho ni sama ne giwuotho kamano, oganda jonabi mago mane jodongo nokone Elisha niya, to jal midhigoni be ng'eni biro kawe. Owacho ni ng'eyo ta ng'eyo to ling'uru, nikech nitie gima Elisha dwaro. Dak ing'eni ka nitie gima idwaro, inyalo moko kuom sana jo-Nazareth. Wach ni kata anyuola ng'isa darundora mama inyalo tiyo ni Nyasaye. Inyalo wuotho ni rabi. Ng'ato nyalo tiyo kod mwandu mojo dala gine ka gima ketho. Pako Yesu simba. Nitie wuoyi ma chunyo gena ahinya. Iluongo ni Shadraka Otieno modu yoma. Apako Yesu jo-Nazareth. Shadraka gino mokoro tiyo gi monde piny Dandora. Jino kone noe ketho mwandu. Shadraka nong'e gima dwaro. Iwinjo dhako kada sani. Inyalo wuotho no sana. Inyalo kawi kada ura. Inyalo pamo Yesu ni Yesu simba. Inyalo wacho ni dhako moran. Wakone ni dhako. Bedo kod duoko ariyo kende. Misgini ng'eyo ta ng'eyo. Kata karan kamano. Tang'eyo jal mani malo. Sana rabi jo-Nazareth. Ene kene bedo kod duoko. Iwinjo sama Elisha noramo. Ramo kuom Elija kamano. Elija ng'iso noyo. Ruoth Nyasaye ora. Nyakiloka machielo. Chuno mondo mi dong ka. Elisha kwer noyo. Gi nyingi okabidong. Gi nying Ruoth Nyasaye okabidong. Nikech ang'e gima dwaro. Iwinjo dhako sani. Here wach mikale. Samoro nyo kendi. Idak maber e dier odi. Jachien nyobiro apoya. Mondo mi oketh kidi kod ng'etni. Manyuwerore gosiepna. Nyalo kone ne oyo. Ukiwinjo ni dak koda ka. Bar giki mondo midhi. Dhaki nyalo ramo. Nyalo wacho ne oyo. Miyo kotieno machuora. Mabiyo konyango machuora. Mane Nyasaye omiya. Nyalo wacho ne oyo. Awinjo gimiwacho. Kata bedo udalego. Nyalo kone ne oyo. Udalego awinjo gimiwacho. To mak mana ok anyalo dhi nikech matoda. Mano dhako makata yane bipangni mzigo. Chunye chalo kod mar Elisha wacho ni onge kama dhiye. Nikech ang'e jal mane malo biro kelo duoko. Gima dwaro to nyaka yudi. Bende no kantie gima idwaro. Minyalo ramo kuom Nyasaye. Makara ji osegwedhi kanisa te. Mama idwa puri dongi nanga chielo kinyalo loko. Inyalo koni no onge tiende mondo mi lem. Mama kama kolo chopo ni gini oheiwerigo. Koni mama nyalo duoko ginia. Yesu pako leo. Ang'eyo sana jo-Nazareth. An mi jawuoyo kodi ni. Sama nowara. Sama jochiende badalawa. Nolimo ngimana. Nadak marach e piny Nairobi. Kata ot mar siling 300. Mana dakie kod dhako. Ni nyalo lorna nyathiwa. Ji nokona noyo. Kara krongo mawaro ok mi. Nakon gimana niya. Yesu biro biro sasa nochopo. Mama Yesu nobiro. Ene matio norwaka nanga. Ng'ama nong'ere nyalo we studio kaka sani. Kaka mana Yesu moga ja paradiso. Kadichuo kata dhako ramo. Yesu nyalo lor kaso winjore. Be winjo ko nyalo lor. Be winjo dhako. Ang'o mineno. Inyalo ramo kuom Nyasaye. Kiseramo tiwinjo duoko. Abakuk wacho niya. Abiro chung kara man ng'icho. Tiene no chung strong nikech en kod habari noselamo Nyasaye. Pako rabi. Iwinjo mama. Nitie joma noramo. Nyim Yesu simanoendo.
kata ber mana lor samro lor me indigo nyosem yo badni kodi no kivinjori samro kayuochi nyosego ni siboi samro wonodu munywolo ne dichwo nyose bawach ekenyu kanyo mama nyiso niya kata kidak ina kanyo koni ni kikitho koni mama iwinjo chunye kikitho iwinjo mama chunye kikitho kata giwachang'o chunye kikitho kata giwachang'o kata ionge nyathi monto moko dhodho in kami wuothe somi nying mar Lord mondo in kod ngimani rama kuom Yesu. Kata sani dhako bedo ndawa mokethore inyalo ramo kuom simba kata bedo ohala manyose kethore iseloro mama kawo gik ohala kawe duoke ot nying Yesu simba wanyalo ramo sani koni Jehova niya Elisha noramo nyaka noyudo gima nodwaro kuom Elisha kuom Elija. Kata sani mama nitie joma noramo mama Penina noramo mama Ana noramo kuom Ruoth Nyasaye mumalero niya mabe okasomo mumalero niya nitiere dhako maniluongo ni Ana chieng' moro achiel ne gijadhiga Shilo higa ka higa ka gitimo misango Ruoth Nyasaye kachiel kod Eli ma jaode kachiel kod Penina mane manyieke to mama wacho niya pile ne gidhiga kamano mondo gitim misango ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachgi. To gima moro niya Ana ne dhi to kata kamano to neno dhako ma migumba ne onge nyathi kendo mama lero niya nyieke ma Penina ne yanye kokalo kuom mano. Be oseyanyi mama machunyi oseolni samoro ji donjo kanisa jayalo sama nyoyalo wacho yalo nyochon kanisa kidonje kanisa nitiere gweth kanisa nitiere nyithindo mago jayalo nyowacho samoro ji biri kanisa biro mama ken lor iwacho ni kaja nitiere nyithindo nyise biro dweche adek nyathino pok ineno chunyi oseol wacho ni biro kaneno samoro no wada bibedi kom ni jo Kenya yalo wacho ni kanisa kidonje kanyo nitiere tich nitiere gweth ni wacho noyo no kibiro lemo tiche ma ji dwaro Nyasaye bose no chunyi wacho ni matok ng'ata jali dwaro mana tich kosero to biro weya joma poko kelo tijno chunyi nyosel mama chunyi nyosel wadwa be winjo gokinyi inyalo ramo kuom simba ikore kada ji wuoyo kata pok ayudo osekalo higni 10 osekalo higni 5 pok ayudo kata kamano ang'eja paradiso ang'eja Ruodh ngima bro malo sani iwinja dichuo be nyalo ramo Ana noramo chieng' moro achiel ka gin e piny Shilo owacho noyo bro wilore kata kamano seyanya moromo kata kamano Penina osewuoyo be winjo dhako be jodala osewuoyo e lor ma in kodono be winjo ka koro chunyi ol iwacho ni magna thae iwacho ni kama dak abiro wera kodo mondo dhiago pame chunyi taon be winjo mama chunyi nyalo bedo malit iram kuomo sana Elisha noramo mama wacho niya Ana nowacho niya kawuono iwinjo dhako kawuono Ana nowacho ni lor mar rumo ka en e piny Shilo wacho ni biro rumo mumacho na Ana noywak ni Nyasaye noramo Eli machuore dokone niya dhako ma jakong'o ikuodo wiya isemer Ana nodwoko niya okabilo chunya malit iwinjo dhako kata kibedo kom chunyi nyalo bedo malit kiparo weche kiparo yanje moseyanyigo chunyi nyalo bedo malit nyalo penjori niya achom kanye iwinja dhako nyalo chomo kuom Yesu
Omuga ja paradiso. Ana noyudo gima nodwaro. Samuel noyudore kokalo kuom ramo ma Ana noramo. Nitiere dichuo miluongo ni Bartimeo. Madu Timeo ne jal mamuofu mumalero niya chieng' moro achiel ka Yesu ne kalo kod oganda maduong' to doka Bartimeo nie bath ndara kare ma kwecho owinjo uma owacho niya awinjo mutni awinjo ka ng'ato moro kalo ng'isa unen ng'a. Jono kone Bartimeo leng'e mano to Yesu makalo to iri Yesu nyalado kodi apako rabi joka no chae kone noyo Bartimeo ine leng'e higo koko nikachinga kaneni Yesu nyalado kodi hiwija dhako Bartimeo noramo gaga koko Bartimeo wuoyo Bartimeo wuo koko nyaka Yesu winje. Yesu penjo niya mano to ng'a kone Bartimeo en mana muofu. Yesu nowacho niya keleuru bira. Ramo mama nyalo med gima idwaro. Ramo dichuo nyalo med dhokruok na jau. Pako Yesu rabi. Kata nyisi dak higni 10 dichuo kia dalau mama. Kata nyisi dak higni 20 dhok kata paka mawuotho pok odonjo dalau mok nyalo moni we Yesu. Nyalo wacho niya kinde mapodi omuga ja paradiso an minya wuoyo kodi nani dala marach tapako Yesu. Omuga ja paradiso sama nodonjo nomako bada awuoro ruodhe ngima samro Jose wuoyo Jose yanyi mama iwinjo sane inyalo ramo kata ji wacho niya kinde ni osekalo apako Yesu rabi. Be winjo dichuo inyalo ramo sani kata bedo tich misama ni pi Nairobi kambe duto midhiye inyalo mondo bipangla in inyalo weyi ikaw joma nie toki mano pok mano kik mi lusop. Adwa wuoyo kod ng'ato mawinjo kose lusop e pi Nairobi ka katin mana Kisumo ka bibede minena dhako iwinjo ka ngima ni oseol. Elisha noramo jodongo kone noyo dichuogni biro kaw jodongo kone ni winjo dichuogni biro kaw wacho ni mano tang'eyo to ling'ura ling'a iwinjo dhako dala manyi tede ji nyose koni dala mitedeno kanyo wagum ni chuo moro ok nyuol nyalo kongi niya mano tase winjo tang'e jal mani malo iwinjo dichuo samro nyalo kendo hido nyawe gi malong'o e pi Nairobi ka inyalo dak kode ji nyalo koni noyo dhako mikendo no wasewinjo nonro nyir madalagi onge mosedagi dichuo inyalo kongi niya ng'eyo tang'eyo nyase winjo to nitie jal mang'eyo manyalo loko weche ene mon nyalo loko apako Yesu rabi. Ramo kuom Nyasaye ji oseramo kuom ohala ji oseramo kuom mwandu bo mwandgi go duogo top samo nyogi setho magiwe mwandu oyo dhako sani kod okinyi in minena wuoyo kodi chieng' moro achiel Jakobo noramo chieng' moro achiel Jakobo noramo owacho ni Jehova ok adhi kaka igwedha noi kode Jakobo rama kore noyo piny koro oseyawre iwinja dhako sani be nyalo ramo komo sana noendo mumano kama somo ochiko karidore wacho niya Elija nokone Elisha nikoponi neno samikawa kuomi to gimoro amora midwaro biro timore. Iwinjo dhako kineno sama Yesu limi gimoro amora midwaro biro timore. Kiyie kuom Yesu sani gimoro amora midwaro biro timore. Kiyie kuom sana kiramo kuom Yesu sana midwaro biro timore. Ere ng'ato lamgo Jehova awinjo ka simba selor
awinjo ja paradiso, awinjo ja Ruodh ngima, jal manokwanya kadak e piny gataka kakata nanga marwak ne aonge kodo, oselor kodo kinyi kiwinya dhako gaga chonge piny kinyalo mulo TV mula wala msimba jolwenye ke amalo Bishop Leonard Mododongo malo siepna Pastor Pira Modochenga malo yatenda Evans Maudogonyo malo wod Nyakach ere David Maudorende malo siepna ere Charles wod Juma malo wod Kano ere Opio mod Jonyo malo Reverend Edo Upko malo awinjo Kasimo Selor mama gaga chonge piny dichuo gaga chonge piny mundu walam kodi sana sani iwinjo ni Nyasaye Maduong' Loch java dhako ni oseramo wacho ni kada ji osewuoyo Ruoth pod ogena kuomi kata ji nyosewe amina pod ogena kuomi umnago Nyasaye Maduong' rie badi mule jatego bemno mine ni sani kuro kinyi nikech in minjori ja Ruodh ngima Nyasaye Maduong' komenda mar loch ane malo jatego mondo mi oneni kendo japuonj ane malo mondo mi kacho sana asekoro gi lweti ipa studio mar Lolwe Nyasaye mondo asekoro studio ni lweti gi duto Nyasaye kachiel kod staff Nyasaye mondo marende tim asekoro jatenda Apostle Peter Modochenga kachiel kod Bishop yalo te mag Holy Home Nyasaye asekoro gi lweti umna David Osiepna mondo rende Nyasaye mondo wuod seme makonye tuje piny Dandora kachiel kod Wini maja ode yumgi kachiel kod Jakom Shadrach una Mathus modo waga kachiel kod William Oteng umna nyaka Paul Jehova gine loch mar nyalo Jehova yumgi kuno to magino tie Ruoth komanda mar ndeti moloti pana members te madandora Nyasaye iparna night Nyasaye iparna Dalvina wuon Nyasaye iparna Beatrice Ogola kani tiere phase 4 gine loch mar nyalo Jehova yumna dako Josephine Manyara Sumbi gine loch mar nyalo Jehova moloyo timna familia maro chiem Nyasaye kuom kuyo magingo mar wito member na Nyasaye mani luongo ni James Okelo Nyasaye ng'onga Nyasaye Maduong' mar ndeti umgi kuno to magino tie umna ja ode Judith umno migineni ka gintiere phase 4 nikech timno Jehova lam ka gin bro timo to mani happy ngiso Ruodhwa erokamano janeno mar Lolwe TV an mana wuoyo kodi giluongan Pastor Benedict Oganyo audu Genya Ugunja gweng' mar miluongo Hawuoto kanye monyuola gi jaduong' Mama Mary kachiel kod jaduong' Peter Oganyo atiyo tich Nyasaye kanisa mar Holy Home Church of Christ antiere branch wa Madandora wan kod branches Nairobi ka Kibera but Kamkunji ground wan kod kanisa Ngong town wan kod kanisa Mel Saba wan kod Dandora kama nitie kidwara namba na nitiere piny ka awinjo ka Nyasaye nyisa mondo mi akonji ariyo kata adek kaw namba nani mondo mi go mondo mi walam kodi Nyasaye kuom wach mineno wadwara mukomo sana kakamano atimo mos ahinya ni familia mare Benedict Ochiel mago joka ng'ong'a kanitiere piny Alego Kogelo kuom wito wuoyi James Otieno James Okelo ng'ong'a mano nyocha member na motegna ahinya e kanisa na Madandora Nyasaye mondo mi oket chunye kamokwe jo Alego Kogelo wabire piny Alego kendo ka in machiegni ga Alego kaw namba nani wabire piny Alego kanyo tarik 21 wabiro loro iko siepna e piny Alego Kogelo kanyo Nyasaye majang'wono mondo mi umnau mondo ane loch mar nyalo kakamano to jo Holy Home te ma Nairobi region akwayo mondo Sunday mabiro tarik 15 waradure kanisa Madandora mondo ukonya mondo mi wakow osiepna e piny Alego kakamano Ruoth Nyasaye mondo mi umna ja od James mosenindo Judy Nyasaye mondo mi umna jakomgi matiyo matek kabisa mano jakom mar familiano iluongo ni Vitalis Ochieng wuod Alego Kogelo Nyasaye mondo mi umya osiepna kakamano jakom Shadrach Nyasaye mondo mi ogwedhi ahinya kuom tich matek mitiyo Nyasaye mondo mi umya ahinya mano jakoma e kanisa wa Madandora Nyasaye mondo mi umna members te ma kanisa wa Monanda mano kama jatenda ae kotelgi kod minwa Josina Mayo kachiel kod jayalo Nyangweso Nyasaye mondo mi umanya Nyaimbo Nyasaye mondo mi umu une loch mar nyalo kakamano umna members na Madandora night kanitiere umoja Nyasaye mondo mi umya ahinya Beatrice Ogola kanitiere phase 4 Nyasaye mondo mi umenya Dalvin kanitiere Dalvin awuor ka ama Kadara Nyasaye mondo mi umu ahinya mano nya Migori wan loch kod ng'wono mar Nyasaye kakamano Nyasaye kubedo jaka korwa Nyasaye wanachak warado odiochieng' mar tich ariyo kaw namba na nitiere ka janeno mar Lolwe TV 0711 79 50 46 namba na machielo mar Airtel en 07
35 43 67 66. Nyasach ng'uono mondo mi umute members madandora ung'eny mokanyal tajo ute kachiel kod makibira kachiel kod mamel saba wadaro Jumapil e kanisa wa madandora. Kamano ruoth mondo mi umna studio malolwe wachak wane loch mar ng'uono mar Nyasaye. Nyasach ng'uono wachak warado chieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya usiepayu ina milimo ya wendo la